Rotapaki ni kwa Ramogiro kama na inakum kitira Mugi TV kaneno kanyaseo yeno choko chopi chinru maro imoreo tino makawuono wantiere kagi Wilson Ochuka Jacob Watch kobita kaka jaloko marwa bange wabrogo mbaka gi FCPA Hesbon Omolo. FCPA Hesbon Omolo en jalonye weche mag uchumi wadhigo mbaka wach mar budget mar Kenya ka higa montiere ni makawuono makdhi nyaka higa mar 2026 dhi bedo trilion 4.2 e kanyo nitiere rem mar bilion 6.7. Obro penje to koro mano rem ni dhi gol nang'o to budget ni dhi konyo jopiny gang'o ng'agiri madhi yudo pesa ng'agiri madhi rem mane mbaka mwadhi goyo gi FCPA Hesbon Omolo. An kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok ocha pesa magi weche manyien mawango. Mach beno mok ge dhot kanyo mana chako rakra gi dhot tago nduru madhi daka para kuma onge ng'ata mobiro bane gi tho kanyo gite. It is very sad yawa. En buok ne jogweng' masigomre e Ugunja bang' mach nego ji 9 mag familia achiel mach ma ichich ni nowuok e lwet joma gilaro godo lowo. My proposal was to buy an acre in the rural but around town because it would be cheaper and then put for a house. Gavana machon ma Migori Okoth Obado chiwo nene doho kokwedo ni ne ok onego nyadendi Sharon Otieno. Oganda oyudo thuolo mar neno ringre jatend jokopere mosenindo Papa Francis moketi St. Peter's Basilica motelo ne ik mare maitimore chieng' Ngeso. Ero kamano rwe winjo pachi aria deka uchiel nono ne kaka nyalo yudo wachako weche mainyo chuny ni rumbi mag lit kod kuyo kwako Sigomre sub county ma Ugunja e county ma Siaya bang' mach wang'o kendo nego ji 9 mawuok e familia achiel e odgi otieno ma piny orugo kawuono. Obila osemako achich moro mamiyo ma itudo kod maundu mar majno manyo otia e od familia no kendo mokelo masira makamano. Millicent Adhiambo lero no wachni. E chunyo tieno mandiwa ka piny odhi kwath. Mach makakni ne owang'o pep familia achiel duto e gweng' ma Upanda mayudore Sigomre e Siaya County kaonge ng'ata achiel kata mwandu moro amora mane otony wach manoweyo lwasi mar kuyo. Ngima ji 9 te olal kamano. Familia achiel ojo kiweyo oko pep mak mana nyithinde gerio mane ni ok otiegore mbalariany emane otony e lak masira makochno. Gweng' odong' gi kuyo matamre gi nono. Janeno lero gi chuny lit gimane orado godo e chuny otieno. Odno liel ayudo ka jogo ne pod gi ngima te kendo ne giringo kon gi koni kanyo mana chako mach beno mok ge dhot kanyo mana chako rakra gi dhot tago nduru madhi daka para guma onge ng'ata mobiro bane gi tho kanyo gite. Baba no tho but dhot katemo yawo dhot mama to tho e kitanda komako nyathine machogo maja dweche 6. E yodno familia duto mar Ouma Adala Opondo, jegni 45 gi jaode Jacinta Nyango, jegni 38 kanyakla gi nyithinde gi 7 kamoting'o nyare maja klas 12, Lorin maja higni 17 nyaka gi Choke mana jadweche 6 ne omoko e ot mane mach omako ka ywak mar dwaro kony kata kamano ywak gi ne olal e lak mach makakni. Tino ne go koko gi nyinga nikech gian manga kod gima chiegni sauti gi doka chien gi dhia nyaka nyathi mogik koro ema otho ka ji 3 mowuok e kanisa osechopo. Sijui ni deni gani ambaye amekuwa nayo ndio walikuwa na wadai mpaka akaona tu aweze kuteketeza mpaka innocent people, watoto ambao hawezi kujitetea. Mbugru maeche chini ne oting'o mauta mani utigo de moko mache odno emani oyudi ka odong'e kar masira no ka mbugru machielo ne oduogo yudi e oda chich gino mani omiyo ondhi jaode kaliekore ni nek makamano otudore gi wach laro lowo. To lowo manyalo kelo tho ni ang'eyo maler moka wach na winjo na pimo lowo ni kanene lowo ni kane dhiale wawuok bodhi nyaka Siaya manyiso jo Siaya ni da lowo ni ang'e kama na pimo gikie
jogi nokalo to nolomo wadgi ni mondo gidar to wadgi notamre. Koro mae momiyo koro kanyo odo osewuok. Koro awinjo ni luongo ni court order. Owacho ni koro nyaka odar. Koro en dondi matindo tindo mosebet. Maundo makama ne odonjo ne jogweng' makae kendo ne giwuok oko gi mirima ka gimonjo dala achijno ka gimoke mach kendo ketho mwandune duto ka gidwaro ratiro. Mama ne nyaka nyiswa ne ng'ano manendo kele petroli ode to petrol nendo idwa tiyo kod ang'o. Ka mtoka no tiyo gi petrol mondo ngatie petroli ot kanyo to onge. To odni duto ka urango kada mabato ok liel gama onge petrol. The victim magiparo no en suspect. Tayari sama weni odosewang. Mano indicator maduong' kabisa ne kok sirikal odonji wachni motegno to gik moko nyalo dhi astray. Koro ndakwayo sirikal gibi very fast, gibi ground mondo gi access the ground mondo the situation oduog kam. E sama fuoni ringre familia ni mani odong' ne osetere kano ringre ma Ambira, jogweng' masegomre to koro dong' gi chuny lit miwuoro ka familia duto rumo. Ok nikech midekre kata masira mora mora, to nikech gwandruok mag lowo ma osebedo kuom higni 20 ka koro masira ni biro tok ka ne do ogolo ng'eto madok ne familiano. Loch makoro omiyo gundgi lal duto miro e mach. Obila ma Ogonja dhi nyime kod timo nonro matut e wi masira makochno bang' dhiyo achich achiel moyang kaka Rosalina Atieno okelo mane mbugru mar mauta oyude ode. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, gweng' ma Upanda, Sigomre, Siaya County. En wach malich ahinya. Gavana machon ma Migori Okoth Obado kichore gi chien kowacho ni en onge kod tudruok gi nek mar mane en japuonjre mar mbalariany Marongo miluongo ni Sharon Otieno e higa mar 2018. Odiochieng' mokwongo mar winjo buch nek makamano, Obado nyiso doho ni min ode nong'eyo osiepe kinde kod Sharon kendo ne gisewere gi nyadendino motelo ne tho mare. Simpros Okinda nigi ler mar wachni. Gavana machon ma Migori Okoth Obado ochung' motegno ni onge ketho e bura mano makne wi nek mar manen japuonjre mar mbalariany Marongo Sharon Otieno. Obado lero ni motelo ne nek mar Sharon nosewuok e lela kendo keto min ode lere wi osiepe kinde kod mosenindo kendo ne rieko seka okang' mar tieko osiep makamano motelo ne nek mar Sharon. Gavana machon no nobuogo doho kuom nyango ni min ode nochiwore miyo Sharon achiel kuom utegi gima ento nodagi wira ne onge kod paro mar bedo jadoho. Obado nyiso doho ni nowinjo ni nitiere jafwambo moro mane dwaro winjo matut wi osiep ma en godo kod Sharon. Kanyo noyudo nambane kendo chike mondo girom dalane. That is how I got the number for XYZ. I called him and I gave him an appointment. Chieng' romo, Obado lero ne riko dich matin gima nomiyo chope burano moleo matin kendo yudo ka ji adekgi nosebet piny. I found when they were just talking very, very freely and amicably, the three of them, my wife, XYZ, and the late Mullah, they were just conversing. Apparently, XYZ had interviewed my wife on one of our projects, so they had known one another. And for Mullah, they were talking about some relatives, like some ladies from my wife's place who are married to Mullah's place. So they needed now no introduction because XYZ had been known to my wife. They knew one another. Yeah, so it was only me who now wanted the introduction. Obado bendo nyiso doho ni ne en kod paro mar nyiewo loho mabi kendo gero ot mar bedroom adek e nengo mar shillings $1 million ne Sharon, gima kata kamano Sharon nodagi. Mullah told me that she was not very, very comfortable with that. She wanted Nairobi or Kisumu, but he assured me that he was going to convince her to accept the rural proposal. So my proposal was to buy an acre in the rural, but around town, because it would be cheaper, and then put for her a house in that rural, so that she could be staying in a home.
Gavana machon bende olerone ne okawo ting' duto mag weche klinik mar Sharon. I'd agreed that I would be channeling my assistance through Mona. And that was being done, even though we had terminated the relationship. But I was still assisting. Burani biro winji kuom dala dek chakre kawuono nyaka tich abich jumani. Simfros Okinda, Ramogi TV. Ndalo ariyo tok tho mar Pope Francis, ringre mare nokete lela kawuono mar mondo mi jokristo yud thuolo mar goyo oriti ne Papa. Chenro no notelne kod Cardinal Kevin Farrell, mabende nobago alam motelo ne jopiny neno ringre makamano. Efi Nyakidi nigi ler mar wachni. Okinyi mar tich adek, e agola mar kar lamo ma Casa Santa Marta, ringre Pope Francis yueyo gi rosary mar lwete ka Cardinals bende timo ikruok mar kowo ringre Papa nyake kanisa ma St. Peter's Basilica, Vatican e bomano ma Rome, kama idhi piele e lela kuom dala dek. Alam itimo kotele kod Cardinal Kevin Farrell, masani tayo chenro mag Vatican, kendo sanduku iting'o oko kiluwe gi Cardinals kod jopadri. Ringre no itero nyake kanisa ma St. Peter's Basilica, kama jo Kristo nochopo kar kwangi maneno ringre Pope Francis magikite nodewa ahinya jogo mochando. Ma odiechieng' mokwongo manokete ringre Papa mosenindelela nyaka nong'ielo rengo chieng' wuok tich. Chal ma bende nochiwo thuolo ne jo Kristo mag kanisa kopere kod mag dinde mopogore opogore mondo nene kendo cholo ne alam ir jawar kapok okowe kare mogik mar yweyo. E kinde mikalo gi ringre Papa, jo Kristo ting'o simbegi mag ong'we yamo mar goyo picha. Olang' igoyo, kendo ringre no idonjo gode kanisa kotele gi Cardinals. Ei kanisa tok ringre no chopo, Cardinals golo gutegi kaka yorno manyiso luor ne mosenindo Papa Francis. Mana kaka e misa mar jal monindo. Diko isomo, msuma liel, pi hawi ikuoyo, kendo bani bende ifuong'o ne ringre Papa ka alam to tele kod Cardinal Kevin Farrell malit nene lenda wang'e. Tok alam, oganda no yudo thuolo mar neno ringre Papa mar goyo riti. Pope Francis ibiro kow kare mar yweyo mogik tarik 26 dweni, kama bang'e Cardinal mag kanisa kopere biro rango ni en ng'a mabiro kawo kar Papa mosenindo. Efi Nyakidi, Ramogi TV. Jatend piny Kenya William Ruto oketo koke winjruok mondo piny China obi oket mwandu pachoka kaka yor nyayo siep kod ohala. Ruto yiere kod China mar bedo kod lwasi mar ohala kod keto mwandu gino ma Kenya dhi yudo dongruok ma nengone ohewo bilion 100. Walter Nyambaga nigi ler. E kinde limbe mare boma maduong' ma Beijing, China, jatend piny William Ruto obedo kod romo kod Prime Minister mar piny China e kendo chopo girimiti mar keto mwandu ma geto chiwo ne Kenya yuto maromo shillings bilion 126 madhe jolo chopo kare e chenro mag dongruok e mise mag sirikand Kenya Kwanza. Kutende kod oboke mar Ramogi TV chwoyo wang'e omenda maromo shillings bilion 126 ne ong'ige kidienje mag dongruok mopogore opogore kaka maromo shillings bilion 41.4 otengi ne thedho mwandu, to maromo shillings bilion 55.6 otengi ne pur kod pith. Bende botheth mar mwandu momedie bilion 19.4 mibiro chwal ne kambi mar China Mawuyi, to maromo shillings bilion 12.9 ibiro dhi ne kambi mar Rongtai Steel Company. Kama romo Kenya shillings bilion 2.5 dhi ne kambi mar Chongjing Shangsheng Apparel Group Limited Company. To maromo shillings bilion 6.4 ibiro mi kambi mar Kenya miluongo ni Kenya Smart Transportation Industry manie riwruok kod kambi mar Jiubao Electronic Technology Limited Company. Ka kembegi duto biro tiyo kod omenda no yore mag dongruok mag Kenya. E kembegi osebedo katiyo pachoka kopogore kod mano mar Jiubao Electronic Technology machopo e thur ketelo mokwongo. Extend my deep appreciation
for your kind consideration as I undertake this first ever state visit. E weche mag pur, e Kenya yuto makare, e kendo pesa maromo shillings bilion 3.8 ochwal ne kambi mar jaket mwandu mar nyuolruok mag jamni. Chadong Jalejia Agricultural and Animal Husbandry Technology Limited Company. Kambino oyudo maromo eka 100 e kaunti ma Kajiado, kama gidhi chake pith mag gwen maromo 500,000, kendo irieko ni ma dhi chuogo tije ne rowere maromo 500. E kambi mar Zonken Group ochwal ne maromo shillings bilion 51.8 madhi puro gaka e kaunti ma Baringo, e kendo gaka go inyalo usne pinje ma oko. Bende gibiro tiyo kod eka 72 e pur mag olembe mane kaunti nogo ma Baringo. E limbeno, e Kenya ochopo winjruok mar ohala, kendo ochiwo omenda maromo shillings bilion 29.7 mag dongruok ne kambi mag magawa mag nyadhi, e kaka Watin Hotel Management Limited Company, kambi manigi lony e tayo magawa e pinje mag odieche. Mae limbe jatend piny William Ruto e tielo mar 2 nyaka ne okaw telo e higa mar 2022. Makes you the first African leader to visit China after that summit in Beijing. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Pod en achiedh nade ne ji maromo 50 moramo ni nyaka gidag mane kanisa mar Melkio St. Joseph Missions of Messiah manirongo, kata obedo ni obila ne olore bang' tho mar ji 2 e kanisano. Jolemo go ne dwaro ni wegi gidhi nyime gi lemo e kanisano. Kata kamano, komishona ma Migori Mutua Kisilu to wacho ni kanisano nyaka lor ka bende pod inono ndikruok mare ma bende ichich ni ok oluwo dwaro mar chik. Moko kuom familia bende ne ochopo e stesend obila marongo mar manyo wedegi ma ichich ni otwere e kanisano. Zeto noweya ka na jadwicha deko weya kapok achako kata ma wuotho ka nodhi lemne kuno ne gi tuo moro, kaeto nyimena nagi bende noluwo bang'e 2005. Koro are tuo 5 nyaka sani jogi pok oduogo dala. Asewuotho mama higa madhi mana higa mar 8 pok ayudo nyathini. Koro kama intie ok ang'eyo. Koro adwaro sirkal mondo okonya. Wafuaro ndache mwayudo to nyiswa ni notho noseike. Koro kama noike ne gitamore nyisowa nikech koro wadwa fuaro zaidi to jogi waamini makanyo jo kanisa gobedo wild. We have declared the place a scene of crime. Now, as to whether there are other people who are buried there are processes that would allow us to confirm that. And the process is in court so that we can be allowed also to search the ground. As you know, you cannot just exhume. There has to be an order of court that allows you to do that. So we are holding 57 people, and some of you have had an experience to talk to them. You can obviously see there are people who are not logical. Quite a number of them don't come from Migori. Some come from Kisii, some come from Siaya. But as you talk to them, you can feel that they are not logical in terms of the way you would want to reason with somebody. Those are initial signs of somebody who has been brainwashed. Miyo moro ma jahigni 40 dhi nyime kod yudo thieth bang' kanyo tong'e marach kod beti gi jater moro mosedago kuom jumbe 3. Kaka jafumbo marwa George Juma leronwa, yangore ni miyono ne odagi miyo jagono omenda moro ma nyocha yudo bang' uso lo. Maro matamlo 51 mag Uganda e kaunti ma Migori kalo lwenjego mag kit chwech kalore kod lipot mogol kod Kenya Demographic Health Survey e higa mar 2022. Lipot mogol kod migawo mathieth e kaunti ma Migori yango ni mok tin e kes achiel mar joma oyudo hinyruok ma iteno kod lwenjego mag kit chwech ichwalo e kuondego mag thieth e kaunti ma Migori odiechieng' ka odiechieng'. Like on a weekly basis, you can't miss 1 or 2. So my request to the public is that if there's another mechanism of sorting out issues other than going physical, will be the better option. Grace Akinyi mante kod higni 40 masani do thieth osiptal maduong'no ma Migori bang' jater mosedagore kuom jumbe 3 tong'e kendo weye konyre marach oyudore e kwan mag jogo mosekalo lwenjego mag kit chwech
e kaunti ma Migori. Kogik sa beri otieno to wawinjo uwi kaka family to wino duogo lal kachiel kuom mane obedo ni ne kode machiegni odhi kanyo to yudo ka en ng'ama gi branget maduong'. Naringo madhi amanyo mana jagari ni butwa kanyo machiegni ema nobiro kawe mwaringo kode nyaka Hospital District Migori ka. Grace ne jaterni otong'o wang'e, wiye, bade, lwete kod funde moko mag dende e otieno mar Jumapil mar tarik 20 mar dweni. Familia mar Grace ka otele kod Bernardo Odhiambo wacho ni jaterni ma nyaka sani olal ne otong'o mohinyo Grace toka Grace ne otamore miyo omenda maromo 80,000 mane oyudo bang' uso lo, omenda monego chul ne nyathine masomo e sekondar. Oyudo kamayo ne oyudo ka ouso portion ne moro matin kanodo terogo nyathine skul, otong'e komaye pesa manouso lo matin mane chuore kata kwar gi nyocha wenego. Wayud kaka wanyalo bedo e miechwa ma jowa mamine maonge jogo manyalo ritogi obedo kuonde ma safe ma kik gibed gi luoro ni kogiko otieno to ng'ato biro donjo e ot kendo timone gima notimone mama wane sa 7 mar otieno. Kata bed ni Grace oseyudo thieth kendo koro hali mare ok rach ka ipimo kod seche mane oring kode ka thieth kaka lero kod laktar Bernard Nyaberi, familia ne wacho ni pod odwaro thieth mathoth ma bende dwaro omenda mathoth. She needs to go for surgery. The orthopedic team needs to sort out the hands where there's some cut wounds, and the dental has to sort out the magnitude on the face. Jong'ano mora ma chunye nyalo bedo gi thuolo manyalo konyo mondo mi okonywa. Apisa maduong' e migaono makedo kod lwenjego mag kichwech e kaunti ma Migori Ngiro Sogwang' mane otimo limbe ne Grace ne ni gitiyo kod migepe duto mane oyudo kony mowinjore. I'm really pleading ne sirikal mondo mi gikaw gini very seriously. Ka deal properly gi one case, jomoko will learn from this. Ngiro Gwang' wach ni lwenje mag kit chwech ma itudo kod chan kod oganda kidi kod timbegi mabende koro kindegi osekalo en achiel kuom midhiero maduong' mabende koro pod gikedo godo e kaunti ma Migori. Waneno the level of poverty mantiere e kaunti wani. Mane momiyo watemo kaka department ni mondo mine ma mondo liete obed kanyakla mondo gilos circles kata societies magi nyalo yude konyruok nikech mama ne uso mana fulu e bath ndara. Koro kwayowa maduong' en ni ka wanyalo yudo jogo manyalo konyo, wamedo luongo organizations mang'eny ma deal gi cases mag gender based violence. Odiochieng' ama miyo nyathi kata wuoro icholo hospitego mag Migori ka otede kod lwenjego mag kitchwech. Mae nyiso ni kwan jogo makal midhioni koro pod ni malo e kaunti ma Migori. Ka penjo maduong' en ang'o mwatimo mar duoko kwan e piny. George Juma, Ramogi TV, Migori. Odhi yo moro machuoko dogo bang' daka matin taneno koseoro ote mar wuoyi Trevor ma Martin Ochieng' lago ka wuok Rweya. Aneno Ramogi TV makare kan gi mama na Nyalago. Gik matimore sani nyiso ni ndalo giko osechopo. Ramogi TV ombi jamaindi Bernard Ayuomi wuod Awendo awinji maber kan kod Devina Anyuomi. Erokamano ahinya. Ramogi TV awuoro kaka dhano olokore le kendo nyalo tiayo mach manega anyuola duto te lit sana. Martha Gina nyakwar Arwa mar Kisumu tiengre. Ramogi TV madadi wuod Samson ka wuok game Barkalare awinji makare gi min oda Jacinta Uma awuoro ka dhano nyalo wang' malokre mirni nikech puodho milaro. Erokamano ahinya Lari. Aneno ka ntiere machielo bende kaendi awinjo Ramogi TV ka ntiere dala mar Jemo Ragen Nyakach mano Gai Philip Ochieng'. Erokamano ahinya. Umorote mari Engineer Vincent Okuna ka wuok Osingo Migori wacho ni wach kanisa en gima mako chuny. Sirikal onego bed gi bad migao moro e ofis migao mar Interior motelne gi jodolo matich gi en neno ni oganda okodonjore lamo manyalo dhi ataro mar ngima. Erokamano Engineer Vincent Okuna mano ja sola. Erokamano ahinya. Neno machielo kaendi Trevor Ogweno Elias aneni achiel kachiel kan paw ndege kadem kaendi an awuoro mana kaka wach mar laro lo omiyo ji ochiko e familia achiel otho. Nyasaye winjore res piny ni mar piny koro dhi ka gima rumo. Erokamano. Waduogo bang' daka matin kikidhi mabor ahinya. Taneno ka ntiere ote machielo bende mar kowne mos ne Maajabu Women Group mani kona SK yo kanyo kotelnegi kod mama Phoebe Omolo gi mama Rose. Gichano pidho alot kienyeji koro. Erokamano jo Maajabu nchono rwakwa maber ka kamoro achiel gi ne giwangi Women Group.
dala ma Nyakach. Waduogo bang' dakika matin, kik dhi mabor.